mar riwre kod jowetegi nikech otiyo marach kod pesa e kindegi. Moko nyalo bedo ni gin mage, yore mage nyalo donje. Anyalo wacho ni achiel, tinde thoth ji te joma tindo nigi simu. Matiende ni ok ochuno ni nyaka idhi tim gimoro extraordinary mondo iyud pesa mondo i-place ji. Inyalo tiyo gi simbi, tinde inyalo yudo ni platforms mang'eny obedo monetized. Inyalo wuok idhi e children, so mano mana views. Iwacho ni yes, en charity, itero negi gimoro, itero negi sukari kata mara 1,000, but the content dhi miyo ji very many views ma in return dhi miyi gimoro at the end of the month you get paid, kaka TikTok ang'o. Nitiere rawere mang'eny ma ichulo e TikTok because of the things they do out of charity. Koro ok ochuno ni nyaka itim gik moko ma are too extraordinary mondo idhi nyis ji ni in gi pesa, nikech in ng'ama tin. Ing'e ni sani ok anyal bukora ni an gi Mercedes unless onyuola e dala momew kata an gi shortcut mana yudego. Koro joma tindo onego i understand ni en a stage. Ok anyal compete gi Andrew, ok anyal compete kode ni adwa timo gik moko, adwa dhi dala, adwa dhi miyo ji 10,000, adwa miyo ji 500. Dadhi yuko jamna, to ki just yes. Aonge position no nikech an a stage magin samoro ne gikale bika gi struggle kata. Koro thoth joma tin mae sama giluze kabisa nikech odwa manyo pesa. Oye nyaka dhi kon min gi mar kata wuon gi mar school fee ma January nikech gipango dhi e trip. Gidwa dhi e trip Mombasa, trip no miyude ni ng'ato notho, ng'ato nomer, obae ndara, ng'ato timang'o. Koro joma tindo rawere nyaka many yore machielo mar yudo Christmas margi. Ok ochuno ni nyaka itim gik moko te madhi miyi bede e media e wrong way. Inyalo tiyo gi simbi, inyalo ndiko book ti travel in the return idhi yudo gimoro kuome. Koro anapani pod nitiere gik mang'eny ma rawere nyalo timo kopogore gi ma gitimo pile in their day to day. Kineno nikech ging'eyo, ji to ng'eyo ni gima timo ni rach. Yes, ing'e ni idhi kwalo, ing'eno rach, lakini idwaro dhi mondo itim ma mondo ji one. The background magi giten mana mondo ji one, nikech de ji ok ne dionge shida, lakini idwa ni ti gi simu, ing'iew human hair. Ing'e ni human hair moko gin nyaka 50,000. Ti nyathi, in nyathi school, in JKUAT, in KU, in ja sekondia, idwa golo 50,000 kanye ka mama we mapok no neno. Nikech idwa dhi nyiso ji ni in gi Christmas vibes. Lakini kata madala ka inyalo timo gimoro, inyalo nyiso, inyalo wuoyo gi ji e kanisa, inyalo timang'o. Pod nitie yore mang'eny minyalo tiyogo kaka ng'ama tin mondo ngimani omedre. Nikech kidhi e shortcut go to dhi bedo very short lasting. Kamano, iwacho ni ok odhi bedo gi kinde malach ahinya mar bedo kar kae. Aneno warangi nikech jok madhi dala gi thothgi kata jok matimo budget gi jogo ma ondiki kata jogo